Nyakoromogi kwa sura ni Gavana ma Migori Ochila Yako kwedo ng'anyo ma ochan tarik 25 mar dwe ni ka okoni rowere kaunti ma Migori mondo kik bidhie ng'anyo no. Owacho ni onge kod ber moro amora modhi kelo ne oganda no. Ochilo wacho ni nitiere yore mathoth ma rowere kaachiel kod jo Kenya nyalo tiyogo e chopo dwaro margi. Mana kwayo ni tarik 25 jomoko nitiere ma wacho ni gibiro gomo, ni gibiro ng'anyo Migori ka, gibiro loro barabara, gibiro ketho gigewa. Uwinjo skul ma odege ywak no wang' cha. Jok ma ng'anyo go ema puonjo nyithiwa matindo ni ng'anyo ber. Onge certificate mar ng'anyo, onge credit mar ng'anyo, onge distinction mar ng'anyo. Kora nakwa jo Migori County gi jo Homa Bay, Mabuta ka gi jo Kisii gi jo Narok ni wae ng'anyo no. Ka in gi gimoro marach ni midwaro ni tim, dhi ir mbunge mari kwae mondo dhi oyal gine bunge. Wabunge mang'eny mokasore ni budget rach, to king'iyo 140 gi wiye margi no ng'anyo ne bunge ok gidhiye. Koro nyithindegi to usome skunde mabeyo to gikwa nyithindu mondo dhi ong'any. If we go back to protest as a community, we will be doing things we have done pile to kwayudo duoko. Ema kang' tho wuoke ni koro wang'anyo ni jok moko tho. Mano ok bi konyo wasani. Governor Masia